Erokamano kuom kitena Mugi TV ka ine wang' saege dienywa mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi wendwa modhial FCPS Bonomolo jalony e weche mag uchumi ni kodwa e studio ka. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano ahinya, amor ahinya biro e studio ka godhiambo mondo wago mbaka gi nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya Trevor. Siasa ni kaka inene ochalo nade sani in kipimo yamb siasa ni? Aparo ni siasa ni nitie ywaruok koni gi koni. Ing'eni sama yiero chiegni nitiere kaka tungni nyaka bed koni gi koni. Jogo maparo ni gin gi thuolo ma gidwa gologo ker nyaka giikre. Ineno ka Gachagua ringo ka gi kacha kendo wacho ni en gi sigu kendo en gi dwaro ni mondo ne kaka otimo ne ker marach, kaka ofil ni embe notimne marach. To bende kiduogo e broad based ka bende nitie jomoko maneno ni ka ng'wecho dhi kaka dhini to kamoro 2027 kochopo to koti magiliere pile cha bedo maonge. Kod Raila ng'ene en koti maber makiliere maber tiyudo kimuomo kata ni in gi pek. Jogo ok nya mor gi broad base nikech ka koro Raila oriwore gi William tiene ni ang'o midhi wacho kech Raila mipakonwa dhi konyo baba lweny. Ka koro mano ok inya wacho ing'eni nyalo bedo gi msigo koro chuni nyaka ichomri gi jopiny tir. Omiyo jogo man gi to ahinya e ikruok margi ne yiero kata kalure gi tich magisetiyo ok ginya mor gi weche mag broad based. But moko bende nitie ma kamoro medore gi yamo mag siasa. Wasebedo ka wan gi tungni chakre 2022 nyaka ne yiero timre onge joma nong'eyo ni William Ruto ni nyayiero. An nikech joma nong'eyo ni nyayiero ne tin ahinya thurwa ka kawo ji thuolo mang'eny bedo ni ng'ani noyomba dieri. So wasebedo gi tungni wating'o sufria ni uchumi rach. Diere ka ne idwa ni mondo duok gimino ni subsidy mondo mi bech mafuta odog kaka ne entie nikech ne sire gi pesa mane sirikal golo. Mano nwadhiye mano watieko bech mogo nodok piny. Wadonje kendo koro ni weche mag Gen Z kech weche mag ushuru nodhi malo. Kanyo be wayware ma kendo ni neno kuma no chope mokelonwa broad based. So gigi tete nyiso ni ok wasebedo gi lwasi makare ahinya e yor siasa manyalo miyo piny Kenya obede apaya makare mar dongruok. Mak mana ni kodok korka weche mag uchumi ahinya mane ng'anyo chako ne 2023 taparo ni sirikal osetimo maber kendo gin gik maka chako kwano. Apana nyalo kwano gi mapiny ruki. Wadhi kwano gi bang' dakika moko matin to kwang'iyo sani ywaruok miwachono. Ywaruok no en nikech jo siasa dwaro gige gi giwegi makonyo gi giwegi kose dwaro konyo jopiny. Ing'eni wacho ni siasa en interest. Ikwongo wacho ni mara en kanye. Yande ng'ato nopimona ni ka ng'ato nyise ni adwaro ndiko ng'ato tich dhi kelna ji adek tichako ni an ka kokimanyo ng'at mar ariyo kata ichopo ng'at mar adek. Omiyo kata jo siasa wagi kwongo penjo Raila ka odhi kaka odhi gi William Ruto ni ma ponono odhi oyiero William Ruto kaka gipango ni to an ta dhi dong' nade nikech e ground ka nitie joma bende dwani mondo thula oko to yot ka ne kapu achiel mar baba ni to wacho ni baba wan go gi lweny dhi bedo president ok wadwa jok madiwa e chien ka. Koro sama lwasi mar chung' mar Raila ni ok nenre motegno tiyudo ka nitie ji mang'eny man gi to ni to wadhi konyore nade. Omiyo mano nyalo miyo ywaruok bede e wechewa mag siasa gi mang'eny nikech iyudo ni thothne ka baba dhi chung' ker mar Kenya e kweth mare mar ODM iboro ni kobiro Nairobi ka to nikech en jaluo en onagi onge kako nyalo chung' ker ka to chako kawo kendo onagi moro to keto kata kaka governor kech ma executive roles ariyo madongo kamoro rango dhi okawo jadhot moro. Koro sama ok odhi chung' ting'e ni nitie pap moyaro ka mabiro miyo jomoko pek kata ng'wech ma iye otedore mopogore. Mago gin ranyisi kuom gik manyalo biro ka baba chung'. Kidhi piny machalo kaka thurwa piny luo sama baba onge debe to nitie jo siasa mong'iyo ni gin machiegni gi baba kabisa ma gin gi go mana
kwano kaka gikawo tiko. Ere kaka gidhi yudo tiko? Ng'e ni higa mar 2022 yiero mokalo, jogo manomiyo tiko e piny Luo gi ODM, thothgi nokodhie e yiero matin ming'e ng'a manigi teko malong'o, nomigi amiya unopposed. Ji 2-3 mano ochom gi yiero tir. Joma nomiyo tikogi ne piny obedo negi mapek, manochuno chama mondo migi pesa mar kampen mapok notimre e piny Luo nyaka nini. To koro macha ne baba kawo piny kendo ne ji ong'e ni baba bedo president. Koro masani ponono ni onge debe, ipani jogi dhi winjo machal nade. Mane momiyo to bede kind jotelo mamoko ni wadhi nang'o. Koro kamoro ginyalo kone kata kwa dhi kama to nyaka wawinjre yo moro mamiyo wayudo yot e yor siasa ni. Mane mbi yudo ka koro higa 1-2 gi ineno ka koro nyaka ne broad based bini yudo ka mbi mar ODM odhi malo ahinya e piny Kaluo, to chama mane wuok machalo kaka UDA koro wadikre matin nikech ing'eni wane arrangement moriwa. Koro okunya tuomoru ka gi kacha to une kanyakla. Koro nyaka ubeni bende ubedo gi manas, utemo joma ubedo joma odimbore. Koro kata kigonya wadu to okigoya asika ahinya, ibome matin. Ang'o miwacho ni ODM umbe ni malo to jomoko wacho ni riwruok mar broad base ni omiyo uma mar ODM odok piny, ma jomoko bende wacho ni kaber to ODM onego wuoge gini. Ng'ama utele wach ni jagoro mar gima duong' ma kawuono ne chal ka gima kiko wach matin. Mana njo wacho ni uma mar ODM dhi hinyore nikech bedo e broad base. Wacho gimoro chien kacha. Jagoro mar ODM en wuod Abandu. Gwenge moae kumonyuole en Bungoma. MCA mare morit dalagi en ja UDA. Adwa ni ng'iye kanyo mokwongo. En owuon dalagi monyuole en ja UDA. Tiyudo ka jomodich mogoyo mogik gin jotelo moyier mano wale broad base ni, machalo kaka Mbadi, machalo kaka Wandai. Emiyudo ko onyono kabisa, kochwalo matin to tuomo jowo matin, kech naneno kodwa bagi gi weche moko. To thothne ogo mana jodala wagi. Dala gi kamoae speaker nitie, pok awinjo kogoyo. Dala gi kamoae nitie jotelo matie sirkal mang'eny okogorego. Tiyudo ni kweth mar ODM ka emodwa gore gi jogi nikech ong'eyo ni ka broad based odhi kako dhini to dhi miye kwano moro matek e Nairobi kamodwa ni mondo jogo yiere, nikech ji mamoko dhi biro ka koro ing'eni sama imanyo ne baba kura kaka president, ting'eni kaka jotelo manie kweth mamalo ok nyamiu msigo mang'eny ni pod ugodogoru piny. Joma nie top table top mewi mesa malo ka koro kiywa tiendgi piny, gikawo nafas mamalo, gine joma kawogo otiko molwes mikawo chuthcha. Ting'eni sama koro mano onge, ting'eni koro bedo matek, to kata ikawo otiko no kamoro nitiere ywaruok ma nyabedo kaga. Omiyo nitiere joma nyalo wacho ni ODM kamoro teko ne nyalo dok piny nikawo ka gionge candidate. To kamoro bende nitie ng'ama nyalo wacho ni ang'o momiyo ji donje e siasa. Idwa ni mondo ukaw telo. Telo ni nyalo kawe kichung president, kata nyalo kawe gi yo machielo. Kawuono wan gi joma noyier gi Raila to gitiyo gi sirkal. Kawuono wan gi joma ne otemo tiyo gi migosi Uhuru Kenyatta ne piny obago gi, gimbe gidonjo gi ne sirkal ka. Tiwinjo ka sama weche gibayo to gin onge ng'a bane gi wach. So miyo magi ananeno ni gina siasa. ODM kamoro teko ne nyalo dok chien kalure gi kaka ndalo bende osebedo, nikech Raila osemanyo kom mar ker koro safara 3-4 motegno, ma 2022 ni ne kendo beto tegna ahinya nikech ne en gi support mar ker mane ma onge yiero mosedhiye nyaka nochak chung, ma ker ma tam ne rumo osebedo jakore. Tiene ne en gima ne youth leader luongo ni deep state. Tema ne okoyudo kacha. Koro ka koro idwa gori ng'ama noloi kane in gi deep state cha, to sani koro en ma ene kom. Kamoro en kwano ma bende kigoyo to inya neno ni ere tiende. To be gima duong' moloyo en ni gimomiyo ji dwaro telo
en mondo ikel lokruok. Power ni idwa time gang'o, idwa timo kode ang'o? En kisekawo power tikelo lokruok ne jopinyu. To ka baba nyalo bedo nafas ma okelo lokruok thurwa kaka neno kele kamoro amora ni, to tiyo gi William Ruto, to kokele thurwa kende, okele Kenya mangima. To nafas bendo miye mar luor makende. Ni neno kaka ker nowuotho kode EU. Ang'o kendo madidwar? Nikech osebedo ng'ama iluongo ni elder statesman. Omiyo an gi pacha taneno ni kata be ni kweth mar ODM nyalo dwaro ni kochopo higa mar 2027 to gidhi gi lar kom. To ng'e ni ipimo teko nigi kaka yore chalo tiko ni ba nyalo. Koro kamoro nikech weche mawachore mang'eny gi nyawacho ni kamoro sirkal nyalo nenore ka gima bet yom, omiyo kamoro nafas nitie ma kawaringo go to wanyalo bedo apaya mamalo mar kawo loch. Paro no nyalo biro ni, to paro moro bende nitie machalo mane wawinjo ka jaduong' moro ne pimo niya, inyalo bedo gi dala manitiere dala doho manitie mon ariyo, to mon gi yudo ka dhako achiel ok dwar chuore, to odwa ni mondo timne chuore anyali, to kare chuore ok ni en gi wach gi chuore, kare nyieke ne moko dwa, to odhi omako osiep gi nyieke, to nyiso ni iwinjo wuon paru ni ng'ama rach ahinya, waweye mondo dong' kende ka mondo ng'e ni wambe wan ji motegno. Koro osemo nyieke to gifundo gia, to kochopo mbele kucho to oluwo apaya mopogore mochomo korgi, to odhi ogomo to duogo pacho ka. Ing'eno kowi miya gima temo wache niya, Jarachar nowacho ni nature abhors vacuum. Tiende ni ka gimoro wuok ka gimoro donjo. Fuok ok nyal bedo e sirkal. Kane Rigathi Gachagua wuok, baba donjo. Iwinjo kama kelon. Baba be ka wuok, ng'ama chielo dhi donjo, kata Kalonzo nyalo donjo. Maduogo fuogno. Kato kinyi yudo matek. Omiyo igo kwan madikel lokruok ne jodalau. Omiyo dhano nyalo go kwan maber ne jothurgi, to ng'ato bende nyalo ng'e ni an kaka Sifuna ma Secretary General mar chama, jothurwa neno ka weche gi oseriere maber. Wan gi namba 3 e sirkal ma en Wetangula. Mudavadi wan go ka e sirkal. Wan bende gi wuoyi manokel ma former governor ma Kakamega. Jowa nitie ka, PSS be wang'eny go. Gima dhi dwaro kucho malong'o manyalo kucho ba onge tek ahinya. Ang'o ma dichanda? Anto wuon siasa na dhi kanye kaka wuoyi matin, kech pod otin. Ka ODM ni okone ka dhi bedo gi ndhadho motegno kaka no paro cha, to nyalo koni baba dhi ringa gini romo go. Ng'eni nitie jomosika sika ni baba romo, to kibedo kodgi mbaka, igo kodgi mbaka seche moko, to gifuono ni malegni wan kama kana yudo mara. Koro mbe oko ka to wacho ni baba dhiyo, kendo baba ni wakedo ne. To mano mana suka moumorego, gimodwaro en mare. To mare ni kochomo tir ma ok oluwe mar baba to ok chopi. Mare no ka baba onge to koyudi. Ka baba onge to koyudi. Koro nyako kuongo kaka mar baba ni moringo go tarumbeta modhi go mbele. Kaeto mare ni donjo. Nikech yudo ka seche gite safara ng'wen gi dongi yiero wajumbe yiero governors. Ng'ama donga ok seche gite en mana baba. To gito ka giseyudo to koro gin kanyo, kendo seche moko injo ka gichage eka kendo. So onyalo bedo ni en ngas mitiyo go mondo mi ji ochop kuma gidhiye. Omiyo in kineno sani to ODM onego dong' e ka siro sirkal. An gima demora. Ka sirkal tiyo maber, kendo uwinjru nutiyo kanyakla, wang'i mana 10-point broad-based agenda mane gin go ka, ni be iluwogi e yo makare. To be iluwogi e yo makare. Thoth gi dhi e yo makare. Ang'o mok dhi kare? Be koncha giwinjore ni kik mak ji, nyithindo pod imako. Kik neg ji oyaye, nyithindo pod inego. Nek mar oyaye mi mondo duog chien pod en mana malo. Ang'o moselosore ka jaduong'? Adwa nyisi gimoro, Trevor. Wadhi achiel kachiel. Mako ng'at maonge atia ma ok okoso to rach kik timre. Sirkal to jameko ga. Ando gichako meko sani. Sirkal ne meko kata achon. Oneg Baby Pendo tho kwaneno ka. Musando tho pod wakia ng'ama nonego.
omiyo ng'ama neko e sirkal to mano ng'ama onego kaw ne atua. Mane momiyo nitie gimoro ni IPOA. IPOA oti tije kendo ka ok otim tije to bunge oluongo tim tije. To gima adwa wacho bende kama ne ji goyo koko ahinya ni okel gimoro ni terrorism charges. Chik mar terrorism nokel mana gi sirkal mar Uhuru chien kacha. To station owang' 9 mag polis. Tremo winje wachni maber. E Kenya ka nyaka karang'o manosewang' stations 9 mag polis. Nyaka ne iwinji kata nyuoli mi iromni. Bi isewinjo no wang' stations 9. To ni joma wang'o stations 9 gi magi joma innocent. Mako makgi gi joma noe giriworego koda gidhi e rumbi to ni mano makosa. Gima ncho timore ma wang' stations 9 ne nyalo kawo pinyni ma ywe oko. Ma piny mar Kenya bed maonge. Omiyo oken gima onego nyiergo. Chon ka niwinjo ni idhi ka polis, jaluone wacho ni ibaki di ka polis, ne en richo maduong' ahinya. To tinde waketo ratiro moro mwakalo kiewo. Article 37 otamowa loko tiende. Nikech owacho ni in gi ratichi kaka Trevor mondo mi idhi e ndara ing'any. To nyis polis ni idhi ng'anyo. To Nairobi ka kidwa ng'anyo kichomo bunge, wache ni chako Central tichopo bunge kacha. Dang' ing'any kamoro amora e Nairobi, dang' ing'any e states me Nairobi gite, dang' ing'any kamoro amora e piny Kenya ka, katidwa ni polisi orit joge tete mang'anyo. Be nyalore yawa? Wache na chako kata gika. Tu winjru mane momiyo ng'anyo mag polis mag jopuonj onge ga koko. Ng'anyo mag doctors onge kocho. Nikech wacho ni wachako ka to gika. To watero barupwa. To ng'anyo ma idwa ng'anyo kamoro amora ma okiwacho. Idino na ndara na tuo adwa dhi e osiptal ok anyadhi. Mano ok ng'anyo. Ng'anyo ma ikawo kidi tikete ndara. Sami se kawo kidi kete ndara. Article 37 ok oumi. Sami se kawo kidi ting'e idwa bago ng'ato. Kata idino ndara ng'ato kal. Chik ma idwa wacho cha. Koro ok oumi. Koro mano mana e yore mag ng'anyo gi. Omiyo nitiere kaka polis onego mak joma kamagi otergi e doho. Mak mana ni seche moko bedo matek ka ng'anyo go osechakore, to joma beyo gi joma richo koro pogo tek. In idhi kaka Gen Z idhi ng'anyo ber. To ng'ato to en okoni, kawuono ng'anyo nitie, adhi kwelo. Ang' oriwore kodu kanyo. Koro obedo marach. Ka duogo e uchumi. Onge sirkal, kendo wacho mane nyikwara mogi gi wang' moriere kabisa. E sirkal mar William Ruto higni 3 gi, ka pimo gi higni 10 mar sirkal machien, oinge yore mang'eny. Kendo abomi ranyisi. Oduma, maize production, owuok bags 40,000,000 ochopo 64,000,000 giga mokalo. Sano dhi chopo bags 80,000,000. Ng'ato nogochona ka Oyoma, kona ni gorogoro mar oduma sani en Sh75. Kidwaro to idwa ausni. Kidhi Gulana Kalalu, mantiere coast kacha. Oyare mano oseket PPP project, 20,000 acres osechiwne investor. Kineno oduma mantiere kanyo irrigation no otamo Kibaki higni 10, otamo Uhuru higni 10. Sani chama wuok kacha dhi golo 40% of chiemo mwadwa chamo Kenya ka dhi wuok Gulana Kalalu nikech mana sirkand ni. Kawuono kidhi e gimiluongo ni forex, tiende kidwa golo mwandu ni oko kata gari idwa omoko. Chien kacha ne kiomo gari tichulo $164, sani en 130. Nikech wan gi forex reserve ma dweche 5, how dweche 6. Pogruok e kind mwandu ma oko gi madhi piny, import export, odok piny, wakelo mwandu matin mogik. Nang'o? Ni sukari ne sirkal ni ochako ka wan gi 400,000 bags manwa loso higa ka higa. Wase double that number to 815. Masani 70% of import wagolo oko, wadong gi 30%. Ni e piny Luo cha te gi piny Waluya, ni gowi manintie mag jo sukari te 117 billion nyaka gi pesa mag jopur ong'ado oko. Chon wawinjo mani gigitimo ne mana jo kahawa kende. To kata kidhi e piny kahawa kunde mipidhe kahawa naneno kata wanga bendo chako miyo jowa kodhi. Ni kahawa ni uso Sh50 kai japur. Sani ochopo Sh100. Gapar to 150. Nang'o? Chik mano okel gi sirkal ni. Kidok e chai bendo dhi malo. Gimoro amora mowuok nyaka mchele. Omiyo nitiere chenro makare ma sirkal ni oseketo ma kamoro
jowa mok ne an jopiny ok ne mayot nikech mana kaka miyo momako ich sama much ka icha ting'e ni jaod paru momiyi ich nyalo lewo chunyi minyalo wacho ne weche maricho kabisa. To sama isenyuol miting'o nyathi to koro imor. Projects mabeyo gik makelo lokruok sama gichakore jopiny ochayogi kendo ibane gi wach. Higni 3-4 mokwongo mane Kibaki ochako tich ne onge gimoko wach ne Kibaki manoko ni gik yote yawezekana bila yeye mana kaka ne wacho ne Moi. To bang' higni moko 4, 5, 6 ka koro interest rate odok piny ma banks ochako yawo dhot giuso loan e dhot to ne gichako wacho ni lokruok nitie. To dak jopiny winje fuong'ruok kose gimi wacho ni koro fuong'ruok bowinjo biro bang' higni. Fuong'ruok nitiere yore moko to nitie moko modek. Gimomiyo jopiny ok winj lokruok en gimoro achiel. Ushuru nicho medi ne japiny. In ng'ama chamo payslip nitie pesa moro mong'ade e msachi machien kacha nche onge. Style mitong'e go lit na kabisa. Koro itong'i e yore adek. Namba 1 en affordable housing. Namba 2 en SHA. Namba 3 en gima no biro mar NSSF enhanced saving. Gik moko adek gi gineno marach ni gi kawuono to koro wanyisi bergi. NSSF miyo msara mi chamo kawuono tin. To kichopo higni 60 mi retire to pesa mibi mi kaka savings mari midhi go retire ok bi bedo matin ne milion 10. Nango ni Kenya nyaka ne chakre 1963 nyaka 2022 mano year William ni pesa ma NSSF nosechoko ne jo Kenya tete ne milion 200 gi bilion 280 bilion 280. To ni bang' higni 2 NSSF value ne kawuono kochopo dwe mar 6 mano kalo dwe mokalo 560 billion. Ogo diriyo in 2 years. That is the value mar NSSF. Tiende ni ja Kenya mora mabro retire bang' higni moko mambele gi bro yudo ka owuok ma ok ochako chik lwete ni dwe ka dwe ondik nyinge ni miye siling 2,000 mar Inua Jamii pesa mimiyo jodongo gi. Kawuono waketo 41 billion e budget mondo wane ni jowa ma ok nyal gi okony gi sirkal. Chenro ma William Ruto keto sani ma pek ne ji mamiyo kawuono iyudo pesa matin. Pesa ma itero NSSF ok en pesa sirkal en mari. En keno mari mondo mi bed gi pesa chieng' mi retire. Mondo ibed gi ngima maber ki retire. Kendo nonro wacho niya atamalo 39 mag joma retire tho bang' dweche 18. That is how bad ngima tek ne joma retire. Ni tiyo michopo higni 60 to ng'ato mi siling 700,000. Dhano be en gima dieri ni mane gima dwa retire ne. Aye gi milion moro 10 gi wiye minyalo kata gero odi chakare gidi moro malong'o midangi maber minyalo ritie ndalo mana achiel. So alero wache NSSF opek ni to en gima ber. Adonje gi miluongo ni affordable housing. Ing'adi to kamoro in gi ot. To ng'ad mong'adi kaka ombijani omiyo nyathi moro modak e slum moro mararachacha makadhi oko gotieno kaka wane otieno ni to manyo jwala e kodhi owit losruok ne. Oonge pi. Kako thagre cha mondo ng'iew pi mbuguro ng'iew siling 20. In kigo mita michule tap me odi mbuguro nyalo bedo siling 2. Iluongo ni poverty tax. Mondo mi wabed gi lwasi makare ma an kaka Hesbon Omolo ka yawo kambi na Nairobi ka tamiyo jatich 50,000 to ng'eno nyalo dak e ot mochulo rent siling 20,000 ma ok ochulo 40,000 odhi bedo gi ngima maber. Ang'eni an kaka an kata joma nigi yuto mamalo pek ni kuoma to onge piny mosedongore ka the main factor mar production ma en labor ni beche ni malo. Ang'o momiyo labor bedo malo? En ni kasi mi mshahara tidwa dhi dak nang'o? Kama idake ichulo rent. Ka rent ni malo idhi inyori. Sirkal gima gitimo ni dhi duoko bech rent piny. To imbe in gi thuolo mar ng'iewo ot obed mari. So en gima konyo. Mane momiyo nitie component ma social maneno ni ware waduto wate. Nikech nyaka ibed ni in ok idag maber to kidhi ni Nairobi kae kidhi Karen ka dhano dak maber. Kilimani ka ji odak maber. To kidhi Kibera ka dhano dak marach mok digom ni dhano ma Nyasaye ochweyo odak kamano. Ni mano ka sirkal otimo to rach. Onyalo bedo mapek gi sani. Kendo ang'eyo ni ka
ka oseyudo kukune maber bang' higni moko adek kanyo to koro sirkal dhi weye nikech oseloso chenro ma koro dongorego. Higni machien ka ne wagero estate mina Nairobi kata Kisumu kata mana Homa Bay gini noger gi national housing, ne en taxes ema nogerogi. So mano is important for the future mar Kenya. Mar adek en wach SHA. Ni chien kacha NHIF ne nigi dhano 7 million kende mane gindiko. Gi kawuono sama wuoyo ni dhano 25 million osendiki kaka jogo manie SHA. To SHA ni nigi gimoro ni Taifa Care ma kara mora ma ok nyalo dhi e level 1, level 2, level 3 hospital ma thiedhe moko chulo. Ni wat ni moro mane chandi no mbija an gi tuo dialysis kidi sukari obara kora dhi e dialysis idwa na chula 10,000. Sane sirkal chulo ne ngata nono. Accident omaki itero e hospital. Sane mano is now covered. Chronic diseases gi emergency gi gik makamago sane ichulo nono ne jo Kenya te. Koro mana ma enhance en moro ma koro kedwaro thieth mamoko mopogore ka. Wan gi gimino ni community health promoters 107,000 mondiki matije no wuothe dhot ka dhot mondo mi ka in gi tuo sukari to gifwenye chon. Mondo mi gitim nonro ka in gi ich kaka miyo matin. To ging'e ni to ere kaka ikonyi mondo mi mortality kata tho mag nyithindo matho bang' kapok ochopo higni 5 mago dok piny nikech chenro ma sirkal okelogi. So miyo nitiere ber ma okelo. Ni machacha an gi ne NHIF ong'eya kendo kana chulo NHIF tinyisa ni rit dweche 3 ka dhi thiedhi. SHA ne tichulo sani thiedhi sani. Tang'o miyo jopiny ok mor gi gini. Ok morgo mana jomok morgo kawuono nitie SHA kende kata chenro madhi mbele mang'eny mag mane momiyo ineno kapimo gini gigi sama pod okel gini ka pod gi wendo koka gichako ni to rach gi emineno to bang'e ka gisetegno to koro ji bro morgo. But adwa miyi ranyisi mogo mar kuon mwatedo ni sama ne wating'o sufria cha beche ne nadi dong ne 200 gi wiye to noduogo mochopo nyaka 140 sani kidhi ng'iewo gorogoro mapok oregi en siling 70-75. Mano nyiso ni chenro nitie makare. Ting'e ni kaka japiny dhano mor gi marache ma wahero wacho mabeyo thoth ne ji ok ohero wacho. Mane momiyo kata mane muma joma nokony ka ji adima noduogo erokamano ne en ma ng'ato achiel. Kawuono kidhi penjo japur niang' ni chuli pesa di kitero tan achiel mar niang' e factory en siling 5,750. Oyier William kane en 5,000 chien ka. Mano ji ok dwa wacho. Kidhi penjo jogo mantiere and en sectors te. Koro nitiere 1, 2, 3 moko manyiso ni koro lwasi ni lokore mos. Achiwo ranyisi dola ne en 165. Diere moko yande ang'iewo gari. Na chulo gi dola at 165. The same ka ng'iewe sani adhi ng'iewe gi bei matin. Mano nyiso ni uchumi wachako bedo maber. Jowa man loka makelo pesa pachoka mondo mi gikony gitim gige gi pachoka. Remittance ma diaspora odhi malo kabisa sani. Nang'o? Nikech chien kacha bene gina tie. Gikelo pesa mondo gitim go gige gikony jogi man ka. To bende jowa 1, 2, 3 mana fas mar tich ok nyal yudo pachoka nyalo yudo thuolo madhi oko. Ang'eyo ni nitie kuonde moko ma sirkal pok otimo maber. Omiyo anyalo yie gi jopiny kidok e weche mag somo ne ineno ka dhano ng'ur ne mbadi ni budget cha oduok pesa michulo mag jo somo gi piny. En mana ni mbadi notero budget moromo to parliament odhi ong'ade. Koro kama nonego kava kata kane nyithindo 1 million. Koro kong'ade piny to nyalo omo nyithindo 700,000. Kapodi ipoge ni 1 million to nyaka dok piny. Mano to podi nyalos kata supplementary budget. Mano nyaka duoki. To mar ariyo, piny mangima nitie gimoro ni pyramid system. Ok inya bedo ni ng'ata motimo form 4 moyudo C+ and above sirkal chulo ni university. Ok wanya bedo piny makamano. Piny maber en ni ji moko matin atamalo kata mana 20 nyalo dhi e mbalariany. Atamalo moro 40 nyalo dhi e colleges mekoregi. Kata pamalo moro kata mana 30 dhi e gimiluongo ni village polytechnics gi. Koro bedo gima chalo kamano. Koro ng'ata ma ok odonje e migawo mar atamalo 20 cha. Koro kapod odwaro somo kacha to dhi ochulo kende. Diere mane wan gi parallel program cha ne onge kokono.
koro mbio mbalariany gi nyalo chung kendgi. To kikawo msik jo Kenya te ni dwa tere university ni dwa puonje mbalariany nyaka ng'o bed gi chaos mawano. Omiyo kanyo tadwaro ni pod wadog wang'iyane. Diere ka niketo cut off. Kiketo cut off kata B plain. To ng'amo yudo B minus gi C plus. Ka pod odwa dhi mbalariany. To koro odhi omany kaka odhi ochul parallel. Miyo koro kata ka pes sirkal odeko ne university. To university nigi omenda manyalo tayo research, manyalo tayo gik monego gitim. Omiyo mane kaka ne. Ilero gini maler ahinya to akiri keke mar siasa ni biro yore mang'eny. In kisumo ng'ato kaka jatend ODM Raila Amolo Odinga de sume paro. Di nyise no tim nang'o sani nikech weche moko wuok mang'eny siasa mag dhoudi bende ni e ka ni joluo koro ema koro donjo ka to koro gidwa golo jo Mount Kenya bende ni koro ni joluo ema ketho gini. Kisume paro to di nyise no tim nang'o beda e sirikande nyaka kata ji bedo ni ywak kamano koso we. An danyise migosi Raila Amolo Odinga niya, wang'eyo history marwa kaka chalo. Chien kacha Jaramogi notiyo maber gi Kenyatta to bang' higni 2 nogweya oko. Raila notiyo maber gi Kibaki ma okonye kane tek kendo ne ok en kata e hali mano nyalo campaign. Bang'e nogweya oko. Kosepake gi nyaka nyinge mang'eny jambageni nopakego. Kawuono jaluo mane sirkal ema ji neno kendo ema muoro iji. Sama ne migosi Raila Amolo Odinga okelo joge e broad based, Uhuru Kenyatta be nokelo joge. Joge gi dak ji wuoye. Jome wacho ni ni oko gi to gin gi cabinet secretaries 8 chiko. Gin oko nadi. Dot mane maonge sirkal mar broad based ni. Mar joluo ni koso jaluo monego bed oko. Manyaka nene wan moting'o mzigo mar Kenya wachurgo to wabedo go metok papile. Dongo bede tok papile di romi. Kaka wuono bedo ni Raila bedo machiegni gi ker William Ruto. Omiya nyalo neno paya mabero mabei kamacho. Omiya nyalo neno yo mararacha mawuok kochomo korgi mbade cha kawuono ilose go lam. Ni Rusinga Island mane dhano wige wilgo nyaka ni Mboya cha. Kawuono ni Ring Road. Ni kawuono nyaka Mfangano gin ka oyaw. Ni kawuono kidhi Omabei nyayudo stadium mara jaber machalo kamacha ni sirkal okelo. Kendo sane gichako Kisumu. Ni ndara mawuok Mamboleo kamadake karieyo kochomo nyaka Chemelelja mosebedo ko odiwo higni 3-4 kawuono ilose irieyo nikech tudruok ni. An kamane gima rach. Takono Raila ni gima ne timo ni piny ne pari ga yo makare nikech onge gima Raila Amolo Odinga pok otimo e piny Kenya ka modong'. Ka en rieyo chike mondo mi Kenya obed apaya maber osetimo. Ka en temo neno ni oywayo ji moloso sirkal moriwo ji temo oluongo dhoudi te osetimo. En ng'ama umbe oingo kata lwasi mar Kenya ka. No ringa ng'wech mar AU kacha. Kama koro chope ni baba en an elder statesman. Gike oromo bedo kwere ji mang'eny pachoka. Ok wanyal kete e lweny maring kagi ka. En giluor makero miye magimirego makaniti gi marach to nyalo luonge to kwere. Nikech ochalo ng'ama koro ogai makoro dong maduong'. Oingo kata migosi Uhuru Kenyatta manyalo koni okanyal dhi mbele ka ni Kenya wang' mondo mi wachal Somalia tantiere kaka ogai mosetelo ne piny e yore mang'eny. Nitiere buk moro nasomo mar telo mawacho niya ok nyaka yieri e kitel. Nitie joma nigi influence to ok oyier. Elon Musk matayo nyaka piny mangima mamwandu ge oingo pinje kata mathur chewa kagite. Onge ng'ama oseyiere. But because of what he does, ne wan gi Manu Chandaria ka. You've seen the kind of things he's done. So telo kena nitie to bentie joma oseyier mobede kom ma kowuok to kiaka ni en ng'a. Kawuono ki penjo piny mangima ndi ng'e Wangari Maathai. Ong'e. So leadership is not about ni ng'ane oriedo yini. Can you create an impact in the lives of people? Gi position maintiere kata in private space. And aparo ni migosi Raila in many ways osetayo Kenya ni momiyo Kenya obedo Kenya. Nikech kado obed ng'ama nigi chuny maneno jowa moko nigo. Kenya do wang' 207. Dikoro waonge piny. Dikoro waringo kali. Ten mano koni an momaya. Trevo kamoro ne podi tin 207 na chung. Na neno late mane Raila Amolo Odinga neno.
iyombo makata bunge mokwan wajumbe tiyombo mabor tima yamba yagi thuon ka manyawadgi manoma Alassane Ouattara ma Ivory Coast ne joko konyo modhi omako mare omiyo oseneno malit ndi maseche moko ikoni oyo but posterity bro paro Raila in a very big way. Okay. His end must not be in a presidential contest. He's proved it. He's beaten Jogi. History is on his side. Okay. What he must leave Nejo Kenya and a legacy mara stable nation. Okay. Tado wacho kama. Igniario mokalo. Kenya was not the best economy in East and Central Africa. Kawuono one number chiel in East and Central Africa. Wasekalo nyaka Ethiopia in the last 2 years. En manania ingeni seche moko ngur nyalo bedo motenore gi siasa magalagala makora dieri iumo to kanitie gimoro mathin tiyo endhere kidake Kenya ka ndalo mane Moi president ne nyalo neno gigo omiyo okawach ni William Ruto ber seche te oko en mana dhano nyalo bedo kuonde man gi ngikruok ne but ka wang'iyo uchumi gi yo moriere nikech an ajalonyo uchumi all indicators na wache studio ka higni ariyo mokalo ni neno malit ne ng'ama dhi bedo ker mar Kenya nikech ker machoncha nowewa gi uchumi marach ma mondo mi wakal kata dweche auchiel mokwongo ne uchumi odwa muoch iyudo ka seche go wan gi Eurobond onego chul pesa mano we reserves mar dola ben mana mar dweche ariyo ma dola odhi oidho mowuok kucho to setiyo mos mambade gini ginege riworego magi paro ni gini kapoko chopo kamodhi muochnwa cha to wasego chenro mana kaka sani nitiere Eurobond mane biro 2026 to nyaka ne mbade gini donj kama go kwano ikoni gicha dhi biro nyaka wapang ne chenro sani mako chopo to kobedi ni 2026 Eurobond biro kato yiero be chiegni gi tension no uchumi nyalo wuore so mane momiyo nitiere ranyisi mang'eny manyiso ni kero setimo gik moko maber pare ni every agricultural product me Kenya ka te obed kahawa obed chai obed niang' mwa puro ni obed nyaka mchele gigi te nueng'o margi e piny Kenya ka odhi malo te. Okay. Wach mogik makoro iwego jo piny ka koro sawa ma wawang'wa kuma inyalo joma pod nigi kibaji moro ni to gini ochimo kanye ma yuarruok ng'eny koni koko ng'eny koni ng'ini koko nyalo bedo mang'eny ma kata gima ber ok nin gima rach no kende manenore koko nyalo bedo mang'eny mamiyo gik mabeyo ok nin to mane gima timore kati ng'eni dhano gi kitgi ka koko ng'eny to kata joma dwano wacha dieri koro ng'wony o gidwa wuoyo nikech koro giluor to adieri makende en ni William Ruto e weche mag uchumi osetimo maber no dagi weche mag subsidy mar consumption no dhie subsidy mar production mbolea 2,500 ko wuok 7,500 waneno ber ne kawuono omiyo uchumi ni e yo makare but adwa nyiso jothurwa e yo makende ni kawadwaro ni mondo wabede apaya makare mwaneno go mbele kik wawe William Ruto odogo yier ka waonge kore nikech idok yiere ta wacho gimoro ni nature boss vacuum kuwuok ka joma no ringo ka e kubro ng'ene kare no giringo ni William rach ne giringo no donjo ka gidhi duogo kendo wuok ga ne to donjo kik watim makosa no to kae to kamacho osedhi otimore ker moyier safar mar ariyo ing'eni koro dhi kotieko onge gimo duogo so kamoro bolruok no manyo yiero kendo nyalo bedo maongi kuri kiri yoko chuth so ber ko dogo yiere kawan kode mondo mi wambe wago kwan mambele kucho nikech wuoth makinyi chako kawuono wachak gore puksen kaka joluo ere kaka wanyalo loso osiep makonyowa bade wacho ni anang'e ng'ama nyalo mako go osiep make osiep madieri ing'eni kata an ka bedo osiepi Trevor ta bedo kod higni 5 to inena maka go suit inena maka timo gigega to ito kech ka in me batha ka to ka penjo to ipenjan to esbono kimiya gimoro amba chame ne bwana ing'eni bang' higni 5 tijni ni maweni koro beda mos koro inyisi ki bedo mos itwe mana nim irito
ma higni 5 rum kato gimi singo nani bende wacho ni kendo onge to in ma ng'ate mako go osiep kata higni 2 pok ochopo osebayi gi ma ochako bayi gi ma to osiko libi ma iwe ni dala ni chalo ode sama thin kato kawo nyaka agulu mokene omiyo jaluo pok no mi jaluo ni mwandu mar piny kae miyo nitie gik moko ma wang'eyo mane wakia kawuono adwa nyiso nyikwara Mogajwang' ni nitiere chenro mag sirikal moko ma ok ibi nene budget ng'ato biro ni wadwa konyou wan gi climate resilient project wadwaro counties mwadhiye jogi ne dhi mana pinjo Rabuon kucho koro kidhi penjo ang'o momiyo pi mochopo e dhot ni Homabay county kata Siaya en atamalo 10 to kidhi malo got kocha to en atamalo 90 gi wiye iyudo ni jogo makonyo neno ni pi ochopo ka osego tach kanyo higni 30 gi wiye koro ka sani ne gibiro kendo gidhi e county wa Kisumu gidhi e county wa Homabay gidhi e county wa Migori idwa ni magi te wawe gini ok en ni ng'ane obede komcha bedo kamigo e mbaka jikon kamitoke miyo inyalo ng'e ni gimoro biro ka kata kapok ochopo kata ikorine inyalo ng'e ni ndechegi gi ndechegi idwa losi omiyo sami loso mamoko gi to losnwa mekwa ero kamano jaduong' sa koro mayo wang'o FCPS bolo jalonyo weche mag uchumi lero wachno maber ahinya koro mane kama weche nuro mar duol an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach nendo Ombija tae nyakwar guok ocha pesa Daddy Cool biro bang'e